kwar matengo eno yuago wach mar nengo mar gram ni pod odiede siling 3,500 en ang'o motimo mar konyo ni nengo ni oidhe nyaka siling 5,000 mondo japiny oyude konyruok. Erokamano. Though gold beche bedo regulated worldwide. Yes. But nitiere middlemen mang'eny ma miyo at least ng'ama kunye moluoke ground cha ok yud pesa ne mowinjore. Ko yudo ko luoke to nitiere ng'ama ware kuome, ng'ani bende chako tere ne ng'ama chielo uso ne, nitiere chain ma almost jang'wen mondo chop kama koro ene piwa. Koro sani government mar Kenya ochako wach mar gero refinery Kakamega entie process. Okay. En mani nokotim engagement maber nikech kama nungo beni gero refinery en Migori. Nikech Migori ma deposit mar gold ng'eny. Molo kumoro Ikolomani. Koro wa engage ntiere di reason makanyo pok waziri masani 001 obedo darani no biro garambe ward na kucho. Koro kano neno kaka ji ne timo wach gold no juogi notiyo kode mo wacho ni ka Nyasaye oyie seche ga ne pod wawacho wach mar president to nika chieng' mobedo president to biro gero kampuni mar refinery mondo jok makunyo gold mayudo gram 2 gram 1 gi kele direct to company luoko nego kanyo timo ne purity kanyo timiye nengo mar market cha. Koro sano timoro maber jo Saria ni waziri mar mining wabro loso delegation wadho wuok kode kaka jo Migori through leadership mar Migori through small scale miners gi mondo at least o company achiel mar refinery mar refine gold ger Migori. Koro ka kunyo mara gramba 10 to mondo mi adhi ause nengo matin atere direct to company. Koro company luoko nago koro miya nengo mar piwa cha. Koro aparo ni mano biro address wach mar chiro mar gold mondo jo owekyo matek to giyudo matin. To bende sani king'iyo sani gram achiel en siling salafo ochiko. Okay. Mano osaidho. So work from single for day 12 ochiko sani. Okay. Koro at least waneno ka nitiere some changes. Koro koponi refinery nyalo biro to biro medo boost kabisa. Ne penjo mondo chako penja wach mar ajali. Eri gimo nyalo timo mondo ajali matimore e bugni. Yes. Owebedo. Yes. VOJ king'iyo higa mar 2013 nyaka 2017 ne nitiere tho mang'eny e bugni kabisa. Kendo ne wabedo gi engagement leadership maduong' ma koro noriwo sako gi miluongo ni Make Money. Motel ne gi owado miluongo ni Kefo Juka. Kita king'iyo kendo data chakre 2017 to date king'iyo tho mosabedo e bugni odok piny to almost 0.1%. Nikech kaka kopa nyaka nyocha kopa chak tiyo sani koro dhi higni ma jopiny tiyo higni madhi 5 to ka ng'eny wasabedo mana gi thogi 3 kende ma bende mos ne families magi. To chon nyocha doka samoro ma koth chwe to nyaka wit jogo moko 6 nyaka wit jogo moko 5 ji 2. Koro ma timore nikech leadership mantiere mag welfare gi mag sako gi oketo ni ng'ata man gi bugo nyaka ger buki ni standard mowinjore. Okay. Chon ng'ini jowane dhi adhiya to kunyo kech ng'ini kaka koro ot ka ng'ini kikunyo pila mar momako odni to kodong' mayom to nyaka odni gore piny. Koro tindo ket ni kikunyo pila no ticha kigero pila machal kode mamake. Koro miyo sano duoko weche mag ajali bugo piny. Yes. Kendo wamedo dhi gi that technology mondo at least waket ni mining inyalo tim ajali ok timre. Maka ajali yudore to yudore ka dang' yudore mana ajali ma barabara kata dang' yudore ajali mar company. Koro en gima jogo osebedo ka temo kendo mining site ka mining site nyaka yud ka nitiere committee moro mabende en ochung' ne weche mag gedo iluongo ni jotimba. Okay. Gine mag donje buki ging'en to bugo ni beber kama jo piny tie ni beber. Koro gino duoko rate mar ajali mane timore bugo to almost 1%. Koro wabro medo jiwo ni gimed rito kuonde gi mag tich go ng'ata man gi bugo rit bukino mondo bugo okonjowa kiko bed gima inyo jowa. Ng'ato chako wacho na ka openja ka wach mar governor nasa lere. Okay. Na wacho ni an governor na miyo luor.
Okwayo nu bed piny mos bed sobara kaka jotelo. An anyathi governor, anyathi kuom governor. Koro governor is a symbol of unity. Koro omanyi nyithinde okay. Sani mang'eny nyithinde okay nikech kancho wa campaign kane governor Ochilo adiri manitiere ni baba jok masani governor ok dwar gi jok manokonye. Masara Peter Francis nokonyo governor seriously, mano governor gorego. Nyawach ni Masara ochung' kode. Nyamita no campaign ne governor seriously, governor gorego. Ntiere jakuya moro manoero governor noero iluongo ni oyo. No campaign ne governor seriously, governor gorego. Ntiere Omamba, ing'e Omamba kako Omamba is an orator. No campaign ne governor seriously, governor gorego. Koro machien moro ntiere kijana moro asona weska iluongo ni Dave. No campaign ne governor Ochilo seriously, governor gorego. Koro machien mugik koro nyobedo kwanyo. Koro governor losode, governor pongi musa kethore omanjo gi te including nyaka wabunge magi mondo governor losode nikech jok manochungi governor competitor ne seche ka nen John Dache Pesa. Erokamano makamana gi kanyo mheshimiwa bro duko iri kendo en sadek wadongire kachiel kende waringo dhi duka matin ka waduogo weche manyien e ka bang'e wabro kwanye gi kama wawego no kiti mana ka. Kupaka nyumba rangi lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya offer za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata filler za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya